health obede free kendo obede accessible kanyo omenda opange yo machal nade ma ok en giko matwak nya kuna moja umantiere godo twak ma kamae wadhi godo nyime. Jo JSS oseloso ote magi gioro anayudo gi miche ayudo otieno manyoro nyaka wuono pod gidonjo owach kar ni contract margi waziri gima wacho kata ni one off tiende nawa mano ko tieko wach ni contract en one off mar 12 months mano renewable also non renewable. No, we will renew it. Kaluwore gi policy mar Ministry of Education osegolo en gi pro renew contract mar JSS teachers. Ang'eyo ni 17,000 thin. To givumilia nikech kuvumilia ni pesa moro kinyiso ng'ato chal ka gima you are not serious, but en ni kaluwore gi mpango kada chenro mar sirkal to gi policy ma sirkal oketo ni mondo after 1 year they will be confirmed. Kech mano sirkal also make that decision. Agoniero kama nya kendo koro agonyi thuolo aneno ka Victor Tieno maka Juma osebedo ka e Simba ka ose ore mathoth ahinya chaka gi mida winjie nyaka londo bende mar Ramogi Victor we kwalo time ni we kwalo time omanyi los chenro makare. Agoniero kama nya waziri ko bedo thuolo mar bedo koda bende okiny makawuono e chero ni mar piny ang'eni waboluogi kendo moro mondo watwagi mane makelo giko nyakora Ramogi jwang nyinga kilo fasolo ja kisumo kanya kwar mukeo nyaka tisango oriti masani menero Ramogi TV mabiro en bakoro mokod nyawadwa Sharon.